Pokinyi makawuono wanyalo wacho ni weche masani koro neno kata ywaruok masani nitiere kind sirikal mamalo kod lakteche mag UHC wanyalo wacho ni nochakore karango kata ang'o mane omiyo wach makamae koro chien nen bang' higni 3 rumo ma koro nowach ni indiko higa mar 2020 to kochopo higa mar 2023 ema koro ubo bedo ka uchako indiko yorno mongirore kose nochako karango nikech wanyalo wacho ni higni mokaloche wanyalo wacho ni higa ni ema waneno ka koro wuok oko ka koro demand kendo ng'anyo pile ka pile chieng' tich ariyo ka koro dwaro ni koro dwachu mar mondo mi ochopi. Joyce kanondik jowagi e program mar UHC sirikal nosingo negi ni bang' higni 3 ibro rwakgi e orak mongirore ma nitimo kamano nikech kane rwakogi manindikogi piny ne nie mudho to ka piny ne nie mudho ne nyalo bedo guondo kuom healthcare workers kane gidhi girido ne sirikal ni wan nyaka undikwa andika e pesa ma SRC oketo mindiko godo jotich mag thieth. Ne gie ma gisain orak no ero ka ging'eyo ni ka gik higa mar 2023 sirikal dhi ndikogi kane gik higa mar 2022 manisogo budget ema wadhi wayudo ni budget mar rwako jogi eki e orak mongirore ne ok oketi to wachako kaka wan riwruok mag jotich wachako golo ywak kwadhi wawacho ni ne owachonwa ni ka gik higa mar 1000 ka orak ni rumo tudhi miyo jowagi eki orak mongirore koro wadhi kamanero ma Public Service Commission to nochiwo advisory kagi wacho ni jogi ne wasingo negi ni wadhi keto gi e orak mongirore to nikech pesa onge sani ne ok oket pesa gi e budget orugine ne omed gi orak mar higa achiel to e higa achiel ni sirikal oket pesa mondo dhi omigi orak mongirore giyie mwadhwa yie wacho ni med gi uru higa achiel kwarito mondo nikech higa achiel en thuolo mathis gidhi gi sign orak giketo sei mwadhi mbele koro kwadhi mbele kachak gik higa mar 20 ikomenda mar 2024 wachak wayudo ni ok oket ang'o ok oket budget kae ma kendo koro wachako koro ywak ma kunyalo paro ne wan gi ng'anyo manwa luongo ne ng'anyo higa mokalo around dwe mar 4 ma wan kaka wan jo Namlo jo Kuko to gi Kempidio ne waketo ng'anyo manwa bago ng'anyo maber kabisa to ng'anyo wanieri ka wadhi makoro wadhi wuoyo gi migawo mar thieth to wawinjore manyaka Nakumicha manochung' ne migawo no diere no nodhi oyie ni pesa koro iketo ma idhi chul godo jogi eki to governors de wuog mane bungu kuma ne ginene kech wan ok tiakre na kuma ne gintiere to gibiro giwachonwa ni onge kaka unyalo keto jogi orak mongirore to nyocha nwa bede summit ma summit nowacho ni jogi nyaka ywane gi orak gi noero kendo gi higni adi ariyo to ok wadhi medo gi pesa
wadhi miyo gi pesa masani giyudo ni. Matiende ni pesa manundiko godo 2020 ema pod ichulo nyaka sani. Ema pod ichulo gi nyaka sani. Koro wan kaka wan jo kanyo mag riwruok mag jotich ne wapenjore ni to summit ma onge e pend chik okobedo supported osire gi pend chik mora mora to gi ginene commission manie pend chik mar Kenya ma 2010 mane monego be nitiyo godo. Koro jowagi eki ok giti kodwa gi yo adieri. Gidwa tiyo kodwa ga ng'enge to gidwa nyisowa ni gin sirikal ma gimoro amora ma giwacho ema nyaka timre ma kata en na oko mar chik to mane gima nyaka timre. Koro wan be kwaneno kamano to wacho ni aoyo wan gi gik mwanyalo timo ma chik mar Kenya oyienwa timo kaka ng'anyo mwabedo wasebedo kwa ng'anyo tich ariyo ka tich ariyo ni mondo waket ywakwa jopiny ong'e gima dhi mbele. Rochruok nowuok kar governors kane jogi eki ni dhi ndiko gi higa mokalo. Makata na sani eri ka governors wuok to gichako wacho ni gino ok ginyal yie mondo oterne gi payroll moko ginene. En gitemo mana wuondo ji. Mane omineno ka jo UHC sani eri kidhi wacho negi kata nani ni wamiuru sirikal thuolo ok ginyal yie nikech geno ma ng'ato nyalo bedo